Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Eno odiochieng' endo mar tich ariyo tarik 4 dwe mar ariyo higa 2026 amosi noimore kendo machiegni e weche manyien e kidienere mar ng'endo weche kama waikoni mathoth kanyendo moting'o romo mabende nobagi koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto gi jochung' mag UDA kaachiel koda masich mach mabende omuoche kar rito nyithindo manindo Mama Mangina kanyakla koda chiendo gi kom mag somo ne mago kaachiel koda mamoko mathoth arwakini machiegni nyinga Joash Odhiambo Mitula kawechegi kibende nyalo luwo kokalo mbui mago mag tudruok manindo Color TV Live e Facebook kaito YouTube kaachiel koda X bende luwo kanyendo @Color TV Kenya. Wachako buore Nairobi kama odwani jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto odiochieng'ere makawuono ne obago romo koda jotelo mopogore opogore magato kombe mopogore opogore e yiero maduong' ma higa manyien mar 2027 ka gitiyo kod otiko e duond buch siasa nendo mar ODM duond buch siasa nendo mar UDA. Romo machalo kamaendi nokelo kanyakla kanyendo jochung' moyawo kanyendo 12,000 magiko mamanyo lemo weko chakre mar MCA nyaka lemo nendo mar governor. Romo mabende koro nobag kodgi e par jatend piny Kenya kata State House buore Nairobi e kinde nendo jatend piny nopako malich mokalo kaka jotelo thothgi owuok mar laro kombe kod otiko e duond buch siasa nendo mar UDA ka ikinde nendo bende olero ni chendo mag dongruoge mopogore opogore dhi chopo kare manindo moting'o gedo mar gach gedo mar reru manindo mawuok Nakuru kaluwo manindo ma Kisumu nyaka Busia e kinde mamoko ma oyango kanyero ni gero kod omenda jo Kenya ma ok ni koriolo gowi. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda, si ndio? Since I was 29 I have been around politics, but I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation, that have a plan, that have an agenda for the transformation of Kenya. This is a clear testimony. It cannot be clearer than this. It cannot be as clear as we can see it here today. And there are people from every part of the Republic of Kenya. Every shilling, every coin that is going to come from privatization is going to be invested in developing new infrastructure. The first place, as we privatize Kenya Pipeline, the first place we are going to invest is in developing the new airport. Na hiyo airport, before June, mutaniona pale tukianzisha airport mpya ya taifa letu la Kenya. And it will be funded by the people of Kenya. It will be funded. We are going to use the National Infrastructure Fund to crowd in resources that is going to help us build the airport. Hii reli, tarehe 19 mwezi wa 3, mimi nitakuwa pale Suswa. Tarehe 19 mwezi wa 3. Kusukuma hiyo reli kutoka Suswa mpaka Kisumu mpaka Malaba iende Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo reli pia hatujengi kwa kutafuta mkopo ama kwa kuongeza mambo ya taxes. Hiyo reli tutajenga na akili. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee?
Tuendelee ama tuendelee? Sasa nimesikia wale majamaa tena wamesema ati hiyo mambo ya 5 trillion haiwezekani. Unajua ni uongo. Tutawaaibisha. Because we are going to implement. And haitaanza ati we are not talking about election. We are not talking about next year. We are starting this year. Because we are serious. The transformation of Kenya cannot wait for an election. The transformation of Kenya is a daily job for some of us. It is a responsibility and a commitment and a passion that we have for changing our nation. Because for me, it is not always that you get the privilege to be a leader of a nation. Ikinde no endo jalup nengire Abraham Kithure kende keneo yangu ni kaka piny owacho mar Kenya Kwanza gisemedo kanyido kwan mago maenda mabende koro gichoko kanyido mago ming'ado ganda mag dhier utaya kata NSSF mabende koro gichwalo godo chenro mopogore mabende dhi konyo oganda jo Kenya kaeti kinde moganda go koro biro dwaro gitu gibiro yudo omenda go ka oyango ni manindo gin lai makoro giduoko godo chenro mag olo gope kawuok e pinje go maoko. When UDA government took power, the amount of money we had saved at NSSF was 320 billion shillings for 62 years. 320 billion shillings, 62 years. The last 2 years alone, NSSF now, the savings we have saved as Kenyans, because this is our money, has risen from 320 billion. We have doubled it. We have surpassed the double mark. We have raised an extra 350 billion. Today, NSSF is sitting on reserves of pension of 690 billion shillings. That figure is going to help us because we will reach 1 trillion in the next few months. That is the money that government will borrow to do high return infrastructure or infrastructure projects with high returns so that we stop borrowing money from overseas. We must redeem our country from the indignity and the embarrassment of having to borrow money around, because the money we get from World Bank, the money we get from overseas partners, it is money that has been saved by citizens of other countries. That is the money they loan the World Bank. The World Bank loans us that money. We will borrow our own money and remove Kenya from the shame of relying on foreign money. We are on the road to freedom. Nyapara duol mar jotend migepe mabende en jatend migawo mochung' ne turruok pinje maoko Wycliffe Musalia Mudavadi owacho ni piny Kenya dwaro jatelo mabende ong'eyo achiedh nade ma jo Kenya kaloe kendo moikore mar mondo mi ogo okang' mararieya e chenro go mag dongruoge. Kawo twak e kinde romo nendo mokelo kanyakla jochung' mopogore opogore e duond siasa mar UDA par jo jatend piny Kenya buore Nairobi. Mudavadi oyango ni jatelo makamano en mana jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mabende oyango ni dhi chaki yiero nyalodi e yiero mabiro ka onyiso jotelo mag UDA mar mondo mi koro ne ni owuothe kor gwenge kendo manyo ombulu ne jatend piny mar mondo mi koro koyombe yiero kamano makamano indo to chenro mag dongruoge omedi chwan ne jopiny e gwenge duto. We need a strong and democratically elected president in Kenya. Strong, dynamic, democratically elected. Kwa sababu Kenya ni taifa ambalo ni anchor state ama taifa ambalo ni la nguvu zaidi katika bara la Afrika. Kwa hivyo, ikiwa UDA itasimama imara na tufanye campaign ya kutosha paka kule mashinani, Kenya will have a strong, democratically elected president with a strong government. President Ruto is building a coalition, a national coalition that has a purpose, that has a direction, that has an agenda. It is a broad-based coalition
for the benefit of the people of Kenya. The other people are building a coalition of confusion. Kawabire bomani ma Kisumu odo ni macha makaka ne odiochieng' ni makawuono ne omoch kado muoch kanyendo kar rito nyithindo manindo mama mangena mayudore chuny bomani ma Kisumu kendo wang'o mwandu mathoth marich mokalo mag kar rito nyithindo nindo. Kata kamano nindo wach maber ni onge ng'ata mabende koro nowito ngimane kinde masira machalo kamano kata yudo hinyruok ka joneg macha mowuok e kaunti ni ma Kisumu ne omoro kanyendo kendo nego macho nogo mana kaka jafwambo maru e kaunti ni ma Kisumu Justus Adoyo leronwa. Ne en buok motamre gi nono dhiamo makawuono e chiro ma Kibuye bang' ka mach mar tipo muoch kendo wang'o pep karito nyithindo no ero mar Mama Ngina Children's Home Kisumu. Mach mabende gi thuolo ni ero mabende ne wadhi e yamo chal mare kata kel mare koro ne pod ok oyangi. En gino ero mabende koro ne ochuno johala kanyakla koda jopiny mabende ne ni machiegni mondo mi ne odonjre e wachno kendo nyal timo maginyalo mar nego mach maket kod mano kane pok gechego eko manego mach muke kaunti kod kembe mamoko chopo. Mana kaka ipimonwa koda Mikae Karen Odhiambo mabende en MCA makalo leni Sorimoyo Ward e gwengego eko ma Kisumu. To ne andala kabonyo koro chuna nyaka ringa bi. To en gima lit kabisa nikech kaendi en kama oting'o nyithindo matindo kendo oting'o nyithindo mong'ol. Madebe ni gin malo kucho de ginindo dino bedo gima tek nikech mantie wheelchair nyaka tingi magi wuothi. Matindo be nyaka dargi. Koro it is a very big shock. Yeah, it is unfortunate. Akwayo mana well wishes ni mattress mag nyithindo gi owang'. Kadi poni nitie ng'ama nyalo konyo to gikel negi gimoro kata chiemo mondo giyud kaka wang' ginyalo nindo kata giyud kaka ginyalo umore. Mane kwayona. E kinego go jatelo no ero bende koro godhoge piny koywago malich mokalo nok mag gechego eko manego mach e boma ma Kisumu. Ka bende koro goyo dhok ne sirikand kaunti ma Kisumu nigi tim maginyalo mar medo kwan mar geche maket kod mago. To next time onego wabed gi fire extinguishers gi mang'eny nikech achiel nok nyal. Na yudo report from where I was. Achiel nok nyal. Koro onego wabed prepared kaka as a county. Ka bende ywak maket kod maendi bedo chwal kod migosi Job Okelo jadak e boma ni maduong' ma Kisumu. Kenye imefanyika vibaya as county ni fire yao hiyo yao ya moto, gari yao ya moto haifanyi kazi vizuri. Kama ingekuwa hizi za zingine za kibos na hizi za private ingefanya kazi. Hata sisi ndio tumezima wenyewe tukapanda juu tukasaidia. So na ka bende achiel kuom johala kendo jodak kanyakla kala jasiasa boma ma Kisumu migosi Bernard Okoth bende pimo midhiero mabende ne gikalo e kinde mabende ne gitemo nego mach maket kod mano. Miyo priority nen evacuating nyithindo mane ntiere yot kae. Mago ngimane mwadwa save mokwongo. Nyithindo tok kane wasegolo to wawegi ok wadewo ni wawicho lipstick kata kian aler manade pipe emwakaw to wachako timang'o wachako simo tich. To my request to the county government of Kisumu, waonge emergency team mantiere around kaindigo. Deong JRS, Kenya Pipeline, gi private sectors mane obiro momedo firefighting equipments. County should prioritize emergency e Kisumu County. Kata kamano Mikae Karen to nogo manero kamano malich mokalo ne jopiny mabende notimo mane ginyalo e konyo nego mach maket kod maendi. Ka bende giseche gik mabende koro ne wadhi e yamo telo mar karito nyithindo ni eri pod nok dwa wuoyo kata ne ok nyal wuoyo kod jofwambo. Ne jopiny manochopo ka mondo mi okony agonu ero kamano maduong'. Ukonyo gima duong' nikech jogi nok nyalo kende. Ne jok mochopo sama uwinjore wagonu ero kamano kendo gima utimo gima duong' Nyasaye mondo gwedhu. Ne en mach mar tipo mabende ne omuoche kar jot mar nyithindo ni eri Mama Ngina Children's Home mabende yudore boma ni eri maduong' ma Kisumu. Kaka unyalo neno mae gino ero mabende odong' kaendi ka bende koro jogo eko mabende osebedo katiyo kaendi golo kwayo ne piny owacho bed sirikand kaunti ma Kisumu kanyakla kod piny owacho mamalo ni ka giyie to giwuog oko ginyal goyo ne getho. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Mana bang' ndalo manok kende to kogaye duond buch siasa mar ODM Laktar Oburu Ginga lero ne gin kaka duond buch siasa mar ODM ok dwara lemo nendo mar jalup jatend piny Kenya mabende gi kinde niende omaki kod ngire Abraham Kithure Kindiki kinde magidhi timo twak kod UDA jachung' mar Wakeni e kaunti nendo ma Mombasa manendo Zamzam Mohamed oyango kanyo duond buch siasa mar ODM nitiere kod thoche mar yudo lemo machalo kama nendo
kaluwore koda jotelo magintiere godo e duond buch siasa nogo ma oromo bedo e lemo mar jalup jatend piny Kenya. Kata kamano endo kwayo mar mondo mi koro jotelo e duond buch siasa nendo oyo nyis luor ne jotelo momako lemo mopogore opogore ka ojiwo mago eko bende koro dhi mole twak koda UDA mar mondo mi one ni ochung' motegno e ratiro koda chenro mopogore opogore ma bende nyalo konyo oganda jo Kenya mabiro e kinde ma ywaruok kata pogruok e paro osebedo ka nenore e duond buch siasa nendo mar ODM e kind jotelo mopogore opogore. Mimi nataka tu niseme wale ambao wamemzunguka baba yetu Oburu Odinga, naomba, na hata hii mimi nataka nieleze wazi, hivi vita vidogo vidogo vitoke ndani ya ODM, kwa sababu wale professionals ambao baba aliwachukua kawapeleka kwa serikali, alijua hawa ni watu watendaji kazi, kina Hassan Alijo, kina Wandai, kina John Mbadi, kina Oparanya. Sasa mimi naona wengine wanaanza kuwapiga visuku. Leo hao wangekuwa kando ya baba yetu Oburu Odinga, wao wangekuwa na mshauri vizuri sana. Kwa sababu jana nimeona kitu cha kusikitisha. ODM sisi kuzunguka na kutafuta meza ya mzunguko kwa sababu tunataka mkate uje ndani ya ODM. Kweli urongo? Sasa akisema kuwa hata hicho kiti cha naibu ya rais hatutaki, takuwa tumeelekezana wapi? Tunatafuta nini ndani ya serikali? Si tunatafuta na sisi uongozi tuweze kuangalia pia na sisi chama cha ODM na region zetu ziweze kwenda mbele. Kweli urongo? Jatelo no yango mago e kinde mabende koro nochiwo kanyido taulo mag riane nyithindo gi komanyiri e gwenge mopogore opogore e kaunti onogo ma Mombasa, chiendo mabende osir kanyo kod omenda geko ma ichiwo kanyido ne agulu ma endo mar ngaf mabende otele kod jachung' mar Wakini ka gi kanyo wakawuro yweyo mokwongo kidini ndi mar ng'endi weche. Kata kamano endo waduogo bang' nyiri machuo kuom mano mede mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo jatend migawo mar somo e pacho kaende migosi Julius Migos Ogamba oyango kanyido ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto osetimo duto mar neno ni chenro mag somo e pacho kaende koro obedo kare.
ka otwake kinde mabende koro no yuore nyasi nendo mar sidho ayanga ka manendo mbalariany ma Bomet kendo bedo achiel kuom mbalariany e pacho kaendi chenro mabende no otele kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto. Julius Ogambo wacho ni nyaka gisani kaluwore kod lai mar somo mar CBE atamalo 98.5 mag jopuonjre gin mago eko makoro osedonje senior schools e grade onogo mar 10. Oyango ni maendi obiro kaluwore kod chik manogoli kod jatend piny manendo maneneno ni jopuonjre odhi sikul maonge kata omenda mag somo kata school fees kaachiel bedo kod uniforms mar mondo mi gisome. Ka oyango ni manendo konyo malich mokalo. Bendo lero ni omenda ma isiro godo somb jopuonjre kata capitation bende nochwale wang' saa kendo manendo koro miyo chenro mopogore opogore dhi nyime sikunde kendo miyo jopuonjre koro dhi chopo lek magi. Opportunity to call upon Bomet University, and I need all our universities to prepare in terms of programs and human capital to receive the first cohort of the students under the competency-based education system in 2029. As we gather here today, this cohort has started senior school with a transition rate of 98.5% thus far. This high transition rate is attributable to strategic interventions by His Excellency the President that have eliminated barriers to access, such as costly uniforms and fees. Indeed, Your Excellency, may I also take this opportunity to thank you for ensuring that the education sector is adequately and timelessly funded, as illustrated this term when capitation was disbursed to schools even before they opened for the new term. Today, as we congratulate this institution to becoming a full-fledged university, we undertake to continue working closely with the leadership, with the staff, with the students, and with the surrounding communities to strengthen quality, build credibility, and expand our academic and research opportunities. Komachielo ni nen mor agelo ne jopuonjre modak kod ng'ol mopogore opogore e kaunti ni ma Kisumu maen bang' riwruok mag jopuonj mag mbalariany mawuok e alwora mar Nam Victoria koro ne chiwo negi thieth manono maonge chudo moro amora. Kata kamano jopuonjgo eko lero ni jogo modak kod ng'ol mopogore opogore osebedi ka koro inyiso akwede kaachiel bende kod kitgi tenge manendo mabende koro miyo gibedo kanyiendo kod dang'ni mar paro mana kaka jafwambo mar Felo Gobliza leronwa. Koteni kod jakom mar riwruog jopuonjrego mag mbalariany alwora ma Nam Lolwe, migosi Rafael Oguk okoni ne gikawo okang' mar chiwo gige kony mag wuoth kod thieth manono ne jopuonjre modak kod ng'ol e skund sekondar kod praimar ma Joyland kaachiel gi Lutheran duto mayudore e kaunti ma Kisumu werani kuom kinde malach. Wich osewil kodgi. Bende omedo ni okang' mane gikawo mar kelo kanyakla jogo modak kod ng'ol en mano mar neno ni gipuonjogi e wi ber mar mako weche mag somo motegno. Werani mano e yo kende ma gin bende ginyalo loko godo ngimagi e kinde makiny. Wan kaka organizations mawuok Kisumu County kotelne kod Lakeside City School Association ma en riwruok mag jo rowere mawuok Kisumu County, wan gi Zui Afya, wan gi Tinada, wan gi Ombwede Foundation, ne wariwore mondo mi wakel thieth manono ne nyithindwa masomo e skund Joyland Special School, both secondary to koda primary school. Wakelo ne gik konyruok kata gik maginyalo tiyogo e yore mag wuoth kata mag winjo ma kizungu luongo ni crutches, moko bende ka iluongo ni wheelchair. Gimomiyo ne wabiro gi paro machalo kama, kuom kinde mang'eny jok ma odak kod ng'ol wich osewil kodgi kabisa e society marwa. Koro kaka organizations ma Kisumu ne waparo ni ber mondo watim negi empowerment, mondo wanyisgi ni bedo ni ng'ol ok nyis ni ok inyal timo gimoro kata sama itin pod idhi skul. Wabiro bende mondo mi wawuo kodgi ka wanyisogi ni somo en gima important kendo gima ber ne joma tindo mondo mi omi ngima makiny. Korka koret achiel kuom apisas mawuok e migawo mok mar piny owacho mar Tinada, migosi Seth Ogweno opako kinda mamoko kuom jogo marito jok modak kod ng'ol timo, komedo jiwo jonyuol kaachiel gi jogo machiegni kod jopuonjrego modak kod ng'ol okonye kedo kod tuo mar akwede mamoko kuom oganda jo Kenya pod onge godo kod lony e neno ni akwede en gino ma wich obiro wil godo chuth. Waluongo nyithindo mowuok e Joyland Primary, Joyland Secondary, kaachiel gi Lutheran Primary
mondo gibi watimnegi mass registration wamigi services machalo kaka screening mar sickle cell, watim awareness kendo wamor ni kata mana caregivers kata jonyuol mag nyithindo man gi disabilities bende obiro. Koro wayudo thuolo maber mar keto awareness e weche mag disabilities nikech discrimination osebedo mang'eny kuom jogo man kod ng'ol. To mane gima watemo puonjo ji kendo watemo kwa wuoyo kata gi jopuonj gi caregivers ng'ata kata mana community members mondo mi wagol akweda minyiso kuom jogo man kod ng'ol kendo pod wabro pango timo mang'eny. Bende gitieko ka gikwayo jogo modak kod ng'ol owuog oko kar romgi kendo ndikre kaka piny owacho dwaro. Neno ni gin bende giyudo chenro mag sirikal mok owegi oko. Duongani Lavina Chieng' Oduor to at county department, that is city department under social services office. So in that office space we do recognize and we work as a community kaka anatio community as a CDO community development officer to kawuono mor gi odiochieng' ma kawuono nikech wa recognize youths nyithindo gi jonyuol manigi ng'ol. An ga ahinya en nikech wan gi act in the last year 2025. Our president gave us an act, that is Disability Act, that is cognizant of caregivers. Caregivers osewe ahinya and we are very happy that they are being recognized. To adwa wacho ne jok mani oko ni ka in janyuol man gi nyathi man gi ng'ol, wan gi platforms mag jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol nikech that act is still in its inception. To adwa loso regulations. Koro waluongo jonyuol te. Inyalo biro ofiswa kosawo hall kata inyalo manyo office mar Heart to Heart Smile mondo nyithindo gi obed registered, jonyuol be obed registered for us to know the challenges magi face. Kawuono kaka Heart to Heart Smile wadhi donate wheelchairs 2 to wadhi donate nyaka crutches 3 ne jogo manigi ng'ol and those who are very vulnerable in the community. Pelo Chieng', Kisumu County, Kala TV. Kawadhi e kaunti nedo ma Migori wado ni jopiny mowuok e gweng' nedo ma Makalda manindo mayudore Nyatike sub county e kaunti ma Migori koro bago ng'anyo kaluwore kod rochruok mar arita kwe ma bende koro osebedo kojimore gwenge ma kono. Maendi biro bang' jawal moro kaachiel kod mina odene monji kendo chiele kod magena ka kwan mag omenda manengo gi pok oyang nyaka gi sani bende koro ne olal godo e kinde mane jonjore ne omonje ka ogeng'o wang'e kata umo ma bende koro ne ok onyal yango gi. Johala noendo pod dhi nyime kod yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga e boma niende ma Kisumu ka koro jopiny go lero kanyendo nigi dwaro mar mondo migawo mar arita kwe ma ipacho oyone ni koro bero chenro mag arita kwe e gwenge ma kono. yake. Sasa tulikimbia kuwaokoa, lakini kwa bahati mbaya hao watu walitoroka, na nilikuwa natangulia kuenda nyumbani na hao walikuwa wanafuata mimi nyuma. Wakati nilifika huko nikakutana na wengine watatu. Mmoja alikuwa akivaa kofia kama hii yangu na mdomo yake alikuwa anaweka barakoa. Sasa huwezi kutambua ni nani. Nyuma ya huyu mtu kulikuwa vijana pia wawili. Hao vijana walikuwa wanavaa jaketi. Sasa nilikutana na hawa karibu tu na mahali hiyo kitu ilitendeka. Tukapitana. Sasa kufika nyumbani nikasikia kilio ya bunduki nyuma yangu. Na nikasikia
nilisikia sauti ya kijana yangu. Sasa tukulikimbia tena kurudi kwa mahali kitu ile ilifanyika. Wale wa Samaria wema walisawa wachukua wakapeleka hospitalini. Nasema wanalala kwa kazi yao. Kwa maana kazi ya polisi ni kulinda raia. Na usiku kuna wakati ambao polisi natakana fanya nini? A patrol. Hii polisi hapa hapana patrol. Kama wana patrol wanaenda kwa mabaa. Wanasikana na watu ambao wako na bana, wale ambao wako hapa natembea hawashughuliki naye. Masaa kitu ilikuwa inatendeka, nilikuwa katika hapa center. Nilisikia kilio cha bunduki. Ililia mara 3. So ilipolia mara 3, mimi nikatoka nikaenda mbio mahali kitu ilikuwa inatendeka. Kufika pale nikakuta mwenye hii duka anaitwa mzee akipiga nduru pale. Kufika pale wakanionyesha kuwa amepigwa risasi kwa mkono. Sasa tukaenda pale bila tukamchukua na bibi yake tukawapeleka hospitali. Katika hiyo harakati ya kuwapeleka hospitali ndio tukarudi hivi. So katika hiyo wakati nilikuwa nikipanda juu nikirudi hivi, jamaa akatokea pale katikati, akatokea. Amebeba bunduki, amevaa mask, ametokea hapa akivuka barabara. Akaja akazunguka hivi, akapitia na pale. Sasa mimi kufika hapa hivi nikakutana na yeye hapo nyuma ya kibanda hapo. Nilipokutana na yeye hapo akafyatulia risasi. Alafu alikuwa amevaa mask, alikuwa na torch na bunduki hivi alikuwa amebeba. Katika serikali si tunawaomba tu wajaribu sana kuzingatia usalama katika center hii kwa sababu sasa hii center imekuwa kubwa sana. Sasa hii Nyatike ni center kubwa, imebeba kila aina ya tofauti ya watu. Makabila wote wako katika hii center sasa hii. Wakabila kutoka mbalimbali watu wengi wako katika hii center. So wajaribu sana kuzingatia usalama katika hii center. Urge our people, let the security start with us. For us to curb this Yena marmoro miyamake gi kanye ndo tieno masandi gara kirinyo nogo mara ng'ende weche ne jogo kuma bendo chwalo ote magi kainde dana kanomero wacho ne aneno Kala TV kantiere Nairobi kaito duk jawiro bende wacho ne tiere ufunyu Jerusalem. Kevin Onyango wacho ne aneno maler kantiere Gemiala kainde ka John Otuge wacho ne tiere gwenge komaga seme Kadela irukamana inya Josephine Nyakabete wacho ni aneno news lera inya kineno Masama Gango wacho kainde ni yo madua Samuel Okeyo wacho ni brother ni maler kantire aero kano Soja Soweto wacho ni Kala TV ko sawa sana an Soja Soweto kanitire Sondu kaito Omosh Margifadha wacho ni ler Gurja Kwath Onyango Dianga wacho ni anendi maler kantire Nyabonde we got kainde erokamana inya gini bende mineno kaintire dala kanyo kaachiel koda luwo kod kale mbui mago mopogore manendo Kala TV live Facebook X kaachiel koda YouTube Kala TV agoni erokamano mathoth tudi kodwa ne weche manyien odiochieng' makinsa 12 mar okinyi bed kod otieno maber nyinga Joash Odhiambo Mitula.